piny ngima odiochieng' manyoro nodhialo odiochieng' dho mama kama jokanyo e lony mag dhok wacho ni dho mama nyalo lal e higni mabiro. Gimedo ni moko kuom joma tindo sani bende ok ohero dho mama ka thothgi medo kethe ka ginywande e dho Kiswahili kod dho ngere gino miluongo ni sheng. Emine wacho kawuono antiere kod achiel kuom rowere ma bende dhialo dho mama kokalo e tije kendo kanyakla wajiwo hera kendo gerruok mar dholuo nyaka e kinde mabiro. Oimore Winnie Wenga machiegni kabisa ka intiere studio mano ma Kisumu. Oimore ahinya Jael. Ageno ni dhi maber. Inya mana ulri matut ne joneno magwa mondo ging'ei matut ni to in ng'ae nya kanye titimo ang'o? Erokamano Jael. Nyinga Winnie Akinyi Juma. Nyinga mar ID en Winnie Akinyi Juma. To anyasa kwa Bondo. Kumiluongo ni Ndori Village to waya tok Nyabengi Primary School. School ma Nyabengi Primary kanyo etoke kanyo ntie Kajuma. Anya Kajuma Rafael. To kuom ngimana to atimo tij events kendo atimo tij ler miluongo ni Super Mama Cleaning Solution. Kuom events kaya atimo gimiluongo ni East Africa Plus Size Fashion Affair. Waketo rowere ma bet dendgi ok tindo tindo, gidongo dongo kama e gima waluongo ni runway. Yes. Mane gima atimo. Iwacho ni gitimo modeling. Ma bende wachno wabomulo bang'e. Kata kamano ka wang'iyo wach mar dhialo dho mama to sani koro wawuoye dholuo mar dhialo dholuo. In kaka achiel kuom rowere ma pacho kendi rowere mantiere bomano kata kaunti ma Kisumu. Iwacho ni thoth rowere sani ok ohero dho mama. Be emomiyo nawacho ni amanya achiel kuom rowere obi owach dholuo kae. En gima dier koso mano jolony oriambo? Ng'enyne to giwacho adier, lakini be ok ahinya. Gimomiyo wacho ni kuom ng'enyne ginyabet ni giwacho adier en ni chakre mane wachak hero dho Kingere kendo wachak keto gik moko kila kitu ni wadwaro mondo nyithiwa ong'e dhoge moko mopogre gi dhogwa ma dholuo kata dhogewa ma Okuyu kata Mwa kata Kisii, ing'eyo. Sani kila ng'ato dwaro mana mondo nyathine kata nyare kata wuode owach mana dho ngere mondo yaka onen ni gisomo, mondo yaka onen ni nitie exposure moro ma gin godo matin. Lakini bende e iye kanyo be waneno ka nitie rowere moko be matindo tindo moko ma be gombo ng'eyo dhogwa mar dholuo ni. To for a very long time ne pok giyudo kuma ginya winje kata kuma ginya nene kata kuma ginya wache dholuo wani. Koro emi matin to adhi ka yie kodgi, lakini kendo on the other side be adhi ka adagi matin nikech aneno kaka ji temo gi dhogwani. Mano be ni kare ma bende wabong'ia ni to gin ang'o gene ma bende ji timo mar medo jiwo dholuo. Nitiere wach achiel nikech isewacho ni nitiere kaka ji kike gi Kiswahili, kike gi dho ngere, ikiko dhok mopogore. Mano ing'e ni kendo koro kelo kaka ji odak sani. Kata kaka kuom ranyisi nyawacho ni unya bedo nudak Kisumu kanyero, iyudo ni jirandi en ja Kisii, machielo kata Mukamba, machielo wacho mana Kiswahili kende. Bedo matek mondo nyathi ma bende dongo kendi mondo odonga kendo ng'e mana dholuo kende kata Kiswahili kende kata dho ngere kende kaluwore koda dhok duto gite ma bende o interact godo gosiepene. Ben gima kamano intermarriage kata interaction machalo koda mago eko bende hinyo dhowa kata dho mama. Aparo ni kuonde ma wadake, ing'e choncha, Kenya choncha, ne wadake e mierni. To tinde sani, kaka wan joma no grow up Nyalenda,
wan joma no dongo Nyalenda. Ne wadongo gi Waluya, wadongo gi Wakisii, wadongo gi Okuche, wadongo gi Jolango. Koro ing'e samoro bet matek mondo ibeda ni idwa wacho dholuo. Bet matek matin nkech at the end of the day ibo bedo ka inconvenience ng'at moro mok winj dholuo. To dibher mondo iwach dholuo. Lakini mane pod ji dongo bende ni realize ni kinde machon ni goyo waga ka wawacho dholuo. Lakini sani bende wase realize ni nyithiwa kata nyithi nyiminewa, nyithi jok moko makoro waneno. Ineno kaka nyathi gombo wacho dholuo no. Ineno kata kaka nyathi gombo mondo puonjre dho Kikisino. Like dho mama nyathi gombo mondo opuonjre achiel ariyo adek. Lakini kata kiwinjo kaka giwache, ti realize ni giwache gi dho ngere cha. Kila ng'ato first mind ne ringo e ngere komondi yaka oduoge dholuo koni. Mano kuom rowere matindo tindo. Lakini kuom at least joma osebet machua matin, to I realize ni ng'enywa ong'eyo kata winjo maber kata winjo maler, lakini moko be pod kia wacho. Bende gimomiyo nitie jok moko masani gipuonjo ji dho mama mopogre opogre. Nitie joma puonjo ji Kiluya, nitie joma puonjo ji dholuo, nitie joma puonjo ji Kikisii, mondo kibiro dala to yot mondo interact gi joweteni ma pod nodong' koni, ma pok odhi e spaces moko ma inise dhiego. Nikech aneno ka ng'ato bende wacho kende ni gima bende biro konyo ahinya mano kaluwore koda dak ma ji odak e boma kata ji odak e town en tero nyithindo dala. To ng'ato bende dogo wacho ni kata deyewa sani mantiere dala gimbe giwacho mana Kiswahili, giwacho mana Kisungu. Koro nyithindo gi ochom kanye. Nikech kata dala sani deyewa manyasani bende tinde ose nyagre matin. Tinde ging'e wacho sasa, ging'e wacho how are you, ing'eyo. Koro nyathi kodhi dala to ene moelekeza dani. Kech dani koro ok nya wacho kode dholuo, nikech ok odhi duoko dani gi dholuo neno. Lakini how I wish ni dine wanya bet gi deye ma pod nyalo keto tiende gi piny mondo gimi rowere mabiro bang'wa gi mwelekezo moro ma ginyamiyo nyathi ma wuoyi kata nyathi ma nyako mondo dwa ng'eyo dhog gi no, kar mondo wabed the other way round. Ni wane maka wadhi dala to wane maka wasechako gi dani ni shosho, wuka, habari yako, to gine magidonje system wano. Kar mondo wa insist ni dani wachopo dala, you know, gik machal kamano. Mane ng'ene parado mabende aneno ka Jackie Nyamodi wacho kendi. Wacho ni onge gimosina ni tinde wapuonjo nyithindwa luongo dani ni shosho. Nyombo waluongo ni rurashio. Wacho ni en gima rach kabisa. Rurashio. Wamak mekwa. Waketane nikech ni wacho ni chon cha ing'eni nipuonjo Kikwetu, nipuonjo dholuo kata dhok moko go e school. Mabende kelo wach mar disk. Sani iparo ni nipuonjo wanyaka mother tongue. Nipuonjo mother tongue a e i o u genego. Iparo no winjo bed ni iduoge syllabus. Nyabet maber koduoke syllabus, Jael. Nikech koduoke syllabus to koro bobet mayot mondo nyathi oamua ni adwa wacho Kifaransa kosa adwa wacho dholuo mar mamawani. Nikech kinyapuonj nyathina Kifaransa e school, dong inya puonje dholuo e school. Especially nikech dholuo en marwa. Onego bed ni koro wariure kanyakla mondo wa make sure ni dholuo wani ok obed extinct at the end of the year, the few coming years ma wan godo mbele kae. Ka wanya puonjre Kifaransa, Kiujerumani, nyaka Kiutaliano, dong wanya puonjo nyithiwa dholuo e skunde wage.
Mano ni kare. Erokamano ahinya. We koro wang'iyane koro ino wuon kaka Winnie gi tich ma bende itimo. Wacho ni nitiere spaces ma opogore kata thuolo mopogore ma bende nitiere were ma osekawo kata ji okawo mar medo jiwo dholuo. Wacho ni nitiere jogo eko ma bende puonjo dhokgi kata dholuo bed Kisii kod mamoko. To in gi tiji mitimo mano mar bedo gi models kanyo ero. Ere kaka incorporate, ere kaka inywando jiwo dho mama yeye? Ing'e ndalo ma kinde ma okadho toke koni ne waluongre ni Kisumu Plus Size Fashion Affair. Lakini ne waneno ni nitie opportunity ma wanyamedore godo, wanyamede countries mopogre opogre mondo wakel kumoro achiel wiyewa mondo wa celebrate minewa, nyiminewa, aunties wa ma dendgi bet nitie kaka dongo. To ka watimo mano, ka ji obiro kumoro achiel, wan gi models mawuok Tanzania, wan gi models mawuok Uganda, wan gi models mawuok Zanzibar, to wan gi models mawuok Burundi. Jogi kobiro kumoro achiel, to yot mondo wapuonjre dhogewa mopogre opogre. Lakini dongi neno ka Kiswahili already waseng'eyo. Lakini dholuo wani pod wakia, Kiganda bende pod wakia. Koro yot mondo wapuonjre, in so doing wa diversify languages ma jowete wagi ma kobiro to koro ginya ng'eyo, ginya dwaro somo, ginya gombo medore godo. Mondo chieng' moro samoro tich nya yudo gi Kenya wakae e dala mar Kaluo koni. To yot mondo gidonje system wa mar wacho dholuo, mondo bedni yot mondo gikwa gimoro kapo ni gidwaro, yot mondo wa communicate kodgi. Koro wa accommodate kila ng'ato. Lakini in so doing, wa exchange niya, dhou ni ambe nadwa agombo ng'eye mondo imbe ing'eye marwani. Koro wa exchange. Wapuonjre kamano. Obedo kar puonjruok sama koro utimo weche mag dusruok, weche mag fashion, bende upuonjore weche mag dhowa kata dho mama. Erokamano ahinya. Mano ki in kanyo ero, iselieko ni nitiere jomatindo ma bende sani endi gipuonjo dho mama ne jomoko kata awachi ni jaluo puonjo joluo mamoko wacho dholuo. Mendi en achiel kuom yorego eko mar jiwo dho mama. Mamoko ma bende ni lieko na gi toke kanyeri wacho ni nitiere kaka jok moluongo ni content creators, jo TikTok, jo wer gi mamoko. Inyalo mana medo lere ane. Mokadho dweche kata higa mokadho ni waneno the rise of TikTokers madholuo sana sana. Jok maloso content mag gidhog mama sana sana mekuwa mag joluo koni. Waseneno kaka jowa ma samoro ok gin kata jok ma odak around content creators gi, but waseneno kaka ji enjoy content gigi. Waseneno kaka different messages osebedo passed katiyo gi TikTokers gi. Ntie kijana moro miluongo ni Gabiro, mtu necessary. Gabiro en kijana ma ohero chapat. To kako wacho chapade no, kako wacho chapedege go. Ntie kako wache in such a way makata in digomb ng'eyo mondo iwache chapat kaka Gabiro wacho chapat. So gik machal kamano mopogre opogre kamano, content creators mopogre opogre waseneno bende ka ngima gi change. Nkech ne giwere gi dhongere. Koro giamua ni wan dhowa ni ema wadwa thogodo. Wadwa thogodo in which way? Wadwa thogodo niya, ni nitie jowa moko ma dhongere gi kata dho Kiswahili ni oromo. Yani dho Kiswahili ni iwacho kila mahali, dhongere ni iwacho kila mahali. Lakini what if anya explain ni mok tedo chapat ni gidhowa moro ma okochuno ni mondo idhi many dictionary, idhi Google mondo yaki ielewa gima temo wacho gidhowa. Koro yot ne ji mondo ji orelate gi content machal kamando. Erokamano ahinya Winnie. Inyisa ni sawa oserumo mana wachni mogik kijiwo rowere kanyakla kod jomamoko e dhialo dho mama.
dakwa mana ni wameduru puonjore dhowani to wameduru puonjo nyithiwa dhowani. Seche ma nyathi obiro ot konyisi ni oimre to duoke ni oimore. Kikinyise ni good evening kata kikinyise ni habari ya jioni, nyise ni oimore. That way yot mondo nyathi obed gi moral mar wacho dhowano. Lakini ka wakaso ne nyithinda ahinya to wadhi ka wadhi lose dhowa mar dholuoni. Erokamana ahinya mano kanyero nyasakwa Winnie Akinyi Juma mabende waloso godo kendi ka wadhialo dho mama ahinya dholuo. Erokamano mar bedo kodwa gi kinde machalo koda mendie janeno marwa dhi mane yweyo machoka waduogo to wadhi nyime kod weche mamoko mago maga oimore.